Wachako kwa wacho niya hola mar Hustler Fund ni gini ber lakini no chake yani nwachake achaka kano kwaketo proper framework as to how this money kaka udhi chopo neji kaka udhi bedo managed and all that. Koro sani eka koro sirikandwa koro buok ni bro chopo kama jogi bro chako dwaro 5% gini. Ere that is why wawacho kania jogi koro gichieo gidwa keto koro structures. Koro gisechako kwanza giloso nwa duol. Let me call it so. Koro duol ni mwaluongo ni Kenya the Nest Kenya National Entrepreneurs Saving Trust. Koro ka giselose to jogi koro dwa establish nwa rules. Yeah, to mane ma CPA wacho ni koro gibro timo public participation. Wakawa ne duond ji ni giwacho nango about duoko 5% ni. Wabro duoke karango. Nikech mara NSSF chatuange ni kiretire magi miyo wanyaka age makochopo to kori nyalo chako kati mangowa chako kawe donge. Koro mabe magi monyuol. Ya, tingene nyathi kinyuolo tidwe wuotho kode podi tinge ochako bet ochako wuotho idhi kode to stage ka stage biro gi ng'ikruok meki koro sani kor ka jogi neno ni okay ne wasechako ka watamala bichni to ka ng'ato koro amua ni dware ng'ani wadwa timo nadi koro gimwarito next giseketo nwa duol no mwaluongo ni Nest koro gimwarito next ni koro ginyiswa ni koro 5% ni wadwa yude nango ka kora amua ni kora dwaro maracha but ka support gima CPO wacho ni gini ni elwe sirikal koro kuma pesa dhie to otimre nade dhi kuma pesa dhie onge alafu gima chielo wawe uru buono pesa matin onge tapani mane gima watime luo waka wabuono 500 atimo nadi bwana ing'eyo 500 atimo nadi to nitie ng'ama ywago 500 ni mondo oidh go dapiko dhi oluok ne ng'ato iwinja koro mane gima wacho wawe uru buona ngowa wawe buono pesa to bende pesa mane alwe sirikal ma pesa ma safe koro ong'ade ang'ada seche marulo biro to wawacho ni akoro pesa na chaka